ng'eni nwadhi e court to court nowacho ni nitiere parameters minyatigo onego bed gima luongo ni unconstitutional. Police ok onego bed nowacho ni imiyo gi notification ni kwae, ok onego bed ni miyo machike nyoko yie. Actually, let me tell you, Kregla kano biro ka in 2007 no biro gi Kregla commission. One of them was police reforms. To wacho ni police gin gimiluongo ni colonial mentality. Ni police ok onego bed obedo e police station ni ine midhi chwalo ng'urni. Police onego bed ni wuotho door to door ka penjo ni Sharon beur maber ka. Mano be nyalo timore pacho kende dier. Wapimni wadhi kanyo but en mos. Koro gimoro police pod rito wan wadhi e police station no wadhi kwayo. No wadhi kwayo, no wadhi ng'anyo. Kar mondo en monego ng'ini ya jomoko gadha uru highway kacha. Ang'o ma gitimo? Wanyalo miyo gi ginene. Wanyalo miyo gi security. Yes, mane gimo onego bed ni timore piny masani. Kineno tipo mane tang'o nyoro, ipenjori ni to manen gima luongo ni multipartism 1990 Martin Moi koso Martin Ruto okinya ng'eni en 2023 in 2023 eyudo ni police kaka nyoro madhare na ng'iyo gino ni police nigi bunde oting to police nigi tear gas to police kwanyo kidi to bayo godo japiny kaso gibiro giwacho ni jopiny ema kelo koko to gin ema gikenyo jopiny koro ma emomiyo wacho ka duoko ni japiny oyiene kendo japiny nigi power emomiyo ng'at miyiero ka misbehave inyalo gole the right of recall kata mana member of parliament oyiene after higradi gichek inyalo yien gole mondo inyise ni bed oko koro sirkal oningo ng'eni wan e 2023 aparo ni gikia in fact mentality ma sirkal tiyo godo giwe ni wan e higni machon gikia kara ni mar ariyo ng'eni demonstration ok ochuno ni nyaka ji dhi e ndara